We amede kamoro kanyo. Iluongo wa mondo watwagi. To maratil. Aparo ni nyaminwa daktari okwano degrees te maengo. Te degree go onego bed ni ong'eyo gimiluongo ni development partner and the role ma any development partner nyalo play in the economy of a country in fostering the relationships koni gikoni kaji timangowa kaji dhimbele. And yes, waromo govern ourselves, and that is what we are even doing, and that is what mane gima underpin mane kuku mar devolution mondo watimangowa wadongre kiwan gi resources ma wantiere go okamano. But onge ng'ama dang' wach ni en oromo ini rome odino makata chumbi ok dikwa kajirani. Mano etiend development partner. Mano number 1. Number 2, daktari ne in Bomas 5 days owacho kende to be ne wanene TV okamano. 5 days gi day 1 odichieng' mokwongo, mar 2, mar 3, mar 5 gini eni kwala tundu kanyo uneno to ling, and you never said anything. Bange kore kana ngowa nyaka koro kumati mangowa mwagikeni. Sirikal oseyier gi majority of Kenyans. Kata the difference bed 200,000 or 20 or 1. Katiba is very clear. Ni ere kaka ngato inyalo yier koro ine moyieri MCA, ine moyieri MP, ine moyieri president. To kamano, wantiere gi sirikal moyier duly elected by the majority of Kenyans. Kwa wach no yere gi jite, no, that is not democracy. Democracy en jite mano wuok, no wuok ngato ka ngato go kura kaka no neno kwa MCA all the way up. Sani koro wantiere gi a government in office, a government in place. Anda kwayo jo side cha ni kagi yie to ji obede mesa ji owach gik machando jopiny mondo kantiere solution magin go maber molo ma jogi nigo to kete mesa. Nikech both sides ne nigi manifesto. Okay. Jogi nigi manifesto, jogi nigi manifesto kwa MCA kadimalo manifestos gi te kiketo gi mesa. Gin documents mabecho te. Mako bedo implemented kata which one. Pod jo Kenya bro timangowa bro dhi mbele. Beti an gi penjo kapok adugo iri. Iparo ni ben gima kare mondo piny moro maoko med paro ne oganda ni yiero ni notim maber ko oganda giwegi to gineno ka nitiere gik moko ma samoro diyogi. Mokwongo statement mar US ambassador nene context mane ene context mar maandamano pile, development ochung, tourist ochung, insecurity ni malo, jito, properties bedo destroyed, and gik makamago. Nikech kiloro Nairobi city, actually loro East and Central Africa, even for one day. O kiloro mana Kenya kende. It was within that context. Ma ambassador no wacho ni yawa, katu wachoga katu gokoko. Sirikal manitie telo sanini. Tono yer godiechieng. Noko yer gi gotieno. The opposition no dhi nyake Supreme Court kaluwore gi katiba mar Kenya okmar ewa tieki ka in gitan ni bro wuoyo. Yes. This is my time to speak. Yeah. Okay. Koro mano e context mane ambassador was saying that. Yes. To wasebedo gi tungni? Yes. Yes or no? Wasebedo gi destruction of property? Yes. Wasebedo gi loss of lives and loss of property and loss of income? Yes. Wasebedo gi fear? Yes. Discrimination? Yes. Kaluwore gi a pattern and a practice. Okay. Ni every other election in kibiro tinge manani election outcome should be a win for you or a win for you. If it is not a win for you, then there's a problem. And that is historic. And those are facts. Thank you. Thank you. Betty Adera. Yakora mugi, we wadhi ni Dr.